wanyalo wacho ni thuolo kata higni ma gitimo course mopogore opogore to nyalo miyo ngima margi ahinya ahinya to e kuonde mag tiegruok bedo e yo makare. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka asenyisi antiere kae kod yawuot Luo kaachiel kod nyi onagi mowuok e kuonde tiegruok mopogore opogore. Wadwa goyo kodgi mbaka kata adwa goyo kodgi mbaka mar mondo mi wapuonjre ane kata watwag ane e wi kido mabero ngima mag jopuonjre e kuonde tiegruok mopogore opogore e pacho kae. Yiena mar mondo mi amigi thuolo mar mondo mi gifulre ginyiswa kuonde ma giaye gi gino ma gitime e boma ma Nairobi kae gi sani. Yiena mar mondo mi achak kod bada korka koni odiochieng' ma kawuono. Achak kodi Tevin machiegni e twak. Inyalo fulrinwa kata inyalo pakrinwa machiegni. Yes, erokamano ahinya. Gi nyinga an Brighton Tavin. E Nairobi ka asomo e mbalariany ma Kenyatta University. To gi dala aja Kochia e Homa Bay County, ae gweng' ma Nyalunya. Kendo kawuono amor mar donjo e twak kendo. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Daisy oyawre ichiew nade? Achiew maber, erokamano. An nyinga Brilliant Daisy. An japuonjre ma e University mar Nairobi. Yes, and I'm also an operations manager at Afix Media Limited. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Felix machiegni, papa en mari in bende inyalo pakri. Yes, an gi nyinga iluonga ni Odhiambo Felix. Gi Nairobi ka to koro an japuonjre Kenyatta University. Kinyalo mana mic mic no maber mondo wawinj duondi makare. Dala aja Homa Bay County, Rachuonyo North, Kanam. Koro amor mondo kawuono abed e mbak ndalo ma kawuono. Machiegni e twak okinyi ma kawuono ma en mbaka oromo. Mbak ndalang' biro saa aboro machiegni ahinya. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka isewinjo magi e welo mantiere godo e, e bada korka koni. Korka koni bende antiere kod welo moko ma adwa ni bende oyangrenwa ni gin to gitimo ang'o e boma ma Nairobi kae. Machiegni Cynthia e twak okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber, chiew maber in be. Amba chiew makare. An iluonga ni Cynthia Onyango, an japuonjre e mbalariany ma Mount Kenya University, to an Nyaseme. An Nyaseme kamoro ni Wawaria, gweng' moro ma Bodi. Yeah, erokamano. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. David, machiegni ichiew nade? Ya, chiemo maber. Erokamano ahinya kuom duogo kama en duoka kendo. Gi nyinga iluonga ni David Onyango. Aja Migori, Rongo, e gwenge mag Kambija, East Kamagambo kanyo. Ya, Okato Papo. Ya. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' wendwa machielo mano Marceline Owino otudore kodwa mana thuolo machuok e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. To kaka pile in bende inyalo tudri kodwa kokalo e nambawa mar ote machuok 23600. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono dagomb mar rwako uduto e twak marwa okinyi ma kawuono mar mondo mi wago mbaka kotudore koda jiwo somo makare ahinya ahinya to e kuonde tiegruok mopogore opogore nikech wang'e ni kinde mang'eny ka jopuonjre mago madonjo e hikgi mokwongo donjo e skul to nitiere gigo ma de gigomb mar mondo mi ging'e to gigo ging'eyo kowuok e jopuonjre mane osetelonegi e kuonde pogruok, kuonde tiegruok mopogore opogore. Kachako kodi Cynthia, nyalo bedo ni gin kido mage manyalo bero ngima jopuonjre e kuonde tiegruok mopogore opogore ma jopuonjre onego obed godo mondo tiegruok margi odhi mbele e yo makare e kuonde tiegruok mopogore opogore ma gintiere? Erokamano Jace. Mokwongo en dago ngima makare. Ngima en gima duong' ahinya e ngima japuonjre moro amora mantiere e mbalariany kata mantiere kar tiegruok moro amora. Mokwongo mbalariany en kamoro ma raha ng'enyie ahinya. Ka raha ng'eny tiyudo ni dhano hinyo olre. Ng'ato kokoni ni ah ng'ane wadhi sherehe ing'e ni mbalariany sherehe ni sheria. Koro ng'ato kowacho cha ni ng'ane wadhi sherehe to in kibet abeta ng'ama owuok to bedo matek ahinya yudo gino manoteri kanyo. Koro mokwongo en dago ngima makare, ngima manyalo miyi thuolo mar dhi e classes sama owinjore, ngima manyalo miyo in iwuon kaka ng'ato ok igam tuoche mopogore opogore koni gi koni nikech sama iyudo tuo moro amora kata sama ibet matuo to bet matek ahinya dhi mbele gi kit somo moro amora midwaro. Mar ariyo en bedo ng'ano ma iwuon imiyori luor. Chiwori luor in iwuon ma ing'eyo maber ni gimoro kata kapo ni ng'ato onyisi tinya wacho ni ah to gima kamae anto ok ahere. Mahinyo bet ahinya en bedo ng'atno ma inyalo bedo influenced e chako uso yedhe mamero ji. Iyudo ka ubet kamoro to ng'ato go kodi mbaka koni ni eh yawa ng'ane ionge pesa donge nitiere an gi business moro adwa mondo afiksi mondo iyud kaka inyalo yudo pesa. Bedo ng'ama in iwuon imiyori luor, ing'e maber ni anto gima kama anyalo timo to gima kama ok anyal timo. Mbalariany en kama nitiere tabia moro ma ng'eny ji en en aena lawo pesa, ng'eny ji wigi wil ni gidhi somo, ng'eny ji koro chako achaka lawo pesa, lawo ngima moro ma gisebet ka gigombo to pok giyudo thuolo mar dago. Miyudo ni ng'ato wiye wil ni nitiere gima notere kanyo mokwongo ma en kalo penj kata yudo certificate kata yudo tiegruok makare manodwaro. Iwacho kanyo makare ahinya kendo adwa ni arwak wendo machielo ma osedonjo e studio ka okinyi ma kawuono. Nyako Ramogi Ajwang' anyisi ni Marceline Owino biro bedo ka tudore kodwa mana thuolo machuok kende kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Oyawre Marceline, yiena mar mondo mi arwaki e twak okinyi ma kawuono. Ichiew nade? Ami thuolo mar mondo mi imbe ifulrinwa, ing'iswa nyingi, ing'iswa mbalariany misome gi kama iwuoke bende machiegni. Ok, erokamano. Mokwongo agoyo mos kuom biro modeko ne wach jam. An iluonga ni Marceline Owino. Asomo Cooperatives University, timo Banking and Finance. An e hika mar 3. Anyanya kach jimo. Korgi ruoth. Machiegni e twak okinyi ma kawuono mar mondo mi wago mbaka kotudore kod jiwo somo makare e kuonde tiegruok mopogore opogore. Kapod antiere kuomi Marceline, kata obedo ni deko, in be inyalo mana riwori kodwa e twak. Pok wadhi kata mabor ahinya koka wachako mana sani. Gin yore mage ma kata gin kido mage ma jopuonjre nyalo bedo godo ahinya ahinya to e kinde ma giriwore kod kuonde tiegruok mar mondo mi sombgi obed makare e kuonde mopogore opogore ma gisome. Nikech wang'e ni e kinde ma watiyo kata ranyisi, in bende e kinde mane iwuok dala kibiro e mbalariany, nitiere gigo ma seche moko janyuol nonyisi ni tim ma, kik itim ma. To gin mage monego bed ni timo, mage mok onego bed ni timo mondo sombi odhi mbele e yo makare? Ok, wach mokwongo, kaka jok madonjo e skul, en mondo iweri gi peer pressure. That is the major thing mamiyo ga most ji ok tim maber, nikech koro oneno ni entiere gi freedom. Onyalo timo gimoro amora, alafu kiyudo ni en ng'at moro manoridne ka entiere dala, kochopo skul kata ka koro nyise ni gimomiyo nobiro e skul en wach somo, iyudo ka koro oyudo freedom moro manoonge ga godo cha. Koro kata ka nikwere maybe e wach osiepe moko maricho richo, koro oyudo chance mar timo gigo. Oyudo chance mar dhi madho kong'o, odhi e club, wiye owil gi wach somo ne kabisa. Ilero kanyo makare ahinya, podi mae mbaka ma nyaka wago kata kaluwore ni koka wachake to magi gigo matimore ahinya to iyudo ni magi e gik ma seche moko ka jopuonjre odonjo e kinde ma gintiere kuonde tiegruok kacha, tiyudo ni moko kuomgi kata sombgi ng'adore nus, kata moko kuomgi kochopo sa timo penj to ok onyal timo penj, seche moko tiyo kod pesa e yo ma ok ni kare. Tevin, karwaki e twak okinyi ma kawuono, in korka kori iparo ni gin gik mage ma nyalo konyo e jiwo somo makare e kind jopuonjre kuonde tiegruok mopogore opogore? Erokamano ahinya. Mokwongo adwa riwora gi jowetena. Aneno ka gitemo wuoyo about self discipline. Self discipline nyaka bed kuom japuonjre mondo mi gik motimo e mbalariany kanyo odhi makare. Nyaka ibed ng'ama self disciplined. Ka in ng'ama self disciplined to kaka itimo gik moko biro konyi, nikech obiro konyi epo gik moko manya miyi iringo oko e schedule ni mar somo. Maria nyowacho ni mondo sombe odhi makare e mbalariany nyaka ibed ng'ama is goal oriented. Matiende ni gima nidhi timo kacha cha, idhi time gi paro achiel king'e ni nadhi timo gini kama mondo at the end of it ayud gima chalo kama. Koro ing'e ni mondo ibed ng'ama goal oriented, matiende ni objectives gi kidonjo e mbalariany to nyaka iket ni ma gi ma gi ma ema temo achieve. To be anya wacho niya, ok ochuno ni nyaka koro nikech in e mbalariany, course mane idhi timo cha ema nyaka koro iluw aluwa nikech koro nidhi somo course no. Tanya wacho ni ka in sama intie e mbalariany kae, nitiere opportunities mabiro mang'eny minyalo temo luwo in line with ambitions miset sama i join cha. Koro anya wacho ni in as much as ni watemo luwo wach self discipline mondo iep grube moko manya chachi e seche misomo cha, onego bed ni embrace gimiluongo ni teamwork. Nitiere friends moko mabiro konyi e yor somo ka, kendo wanya wacho ni kiriwori gi osiepeni e yo makare to unyalo loso gimoro maber, nikech nitiere ga gimiluongo ni ka ku embrace spirit of teamwork cha, tinya learn gik moko manyien from jok moko. Koro sama ng'ato odonjo e mbalariany ka, mokwongo nyaka ing'i osiepe midhi loso e mbalariany ka. Osiepeni dhi influence ngimani e yore mopogore. Ok ochuno ni nyaka obed e class work kende, but oko mar class, nikech iyudo ni ka in gi osiepe moko ma kaka Nyorocho osewacho ni samoro winjo ni sherehe ni kamoro, samoro function moro ma wacho ni nya pike gik moko maricho richo go. Tinyalo yudo ka osiepenigo nikech un friends unyapo ka idonjo e igi. Koro choice of friends be matter. In as much as nitemo luwo your ambitions and goals miseset ei mbalariany ka, koro choice of friends kech osiepe, kech kata an be an gi friends e campus, but most of them iyudo ni most of them gin gi positive impact nikech kiyiero osiepe mabecho to gibiro impact life ni e yo maber. Koro ibedo kata gi tich mayot e yor somo nikech koro gik moko manya gali manya goli e klas kaka sherehe manowacho gini ka donjo yedhe mamero ji koro itemo ka gima iepogi. Koro gi kanyo to anya weye gi self discipline gi kar set ambitions kanyo. Yeah. Felix, karwaki e twak okinyi ma kawuono, wasewuoyo kotudore kod self discipline kaachiel kod wechego mag aula mag mbese kata peer pressure. Tang'e ni aula mar mbese kanyo kata peer pressure en achiel kuom gigo ma jajuko ahinya ahinya rowere matindo e kinde ma gidonjo e kuonde tiegruok mamalo, nikech iyudo mana kaka Amasili nowacho, iwuok dala seche ka koro in e campus kacha, seche moko koro ncha intiere dala kacha, oridni ngima matamra gi nono. Kata kiwuok to oseng'isi ni onego bed ni iduogo sama kama. Sani idhi e mbalariany kacha, jonyuol onge, intiere kendi, to bende iyudo osiepe moko. Ere kaka ji nyalo bedo mabor kata nyalo pogore kod wechego mag aola mag mbese kata peer pressure mar mondo mi somgi odhi mbele e yo makare? Nikech wayudo ni nitiere jomoko ma gisekoso chopo ambitions mag gi kaluwore gi luwo osiepe ma seche moko ok tim gigo mabeyo. Kariwora kodi anya wacho ni mondo ng'ato obed gi mondo avoid peer pressure, nyaka bed ni ibed gi paro ariyo e ngimani. Nyaka ibed gi paro materi to gi paro manyisi ni ang'o midhi kanyo. Nikech ok inyal wuok awuoka tiwuok ni an adhi. Koro aneno ni mondo jambalariany mowuok dala eka ong'e gima odhi timo, nyaka obed gi paro ariyo mondo ong'e kata osiepe moyiero. Nikech iyudo ka ng'ato owuok dala ka noriek kendo oja Kristo. Tidog iyude ka koro en athag, koro gik motimre go iduogi iwacho ni to kara ng'a timo nyathini. Nyaka ibed ma ng'ama ni pache tiyo kendo ng'ama pache nyalo paro gik moko diriyo. Ok ibed ng'ama pache paro dichiel to in ka osiepe osenyisi ni wadhi koni to pachi ok par niya to onego atim ang'o kendo mapok adhini to ang'o adhi yudo kama adhiyeno. Koro mondo ja university kata ng'at makare, nikech mondo ichop malo ku nyaka ibed ng'ama pache osebedo mo develop. To mar ariyo, developing no is not a must. Nyaka ibed ng'ama pache be o control kata pache mondo ong'e gima ng'ato nyalo timo e yo makare. David, karwaki e twak okinyi ma kawuono, ji oseloso kotudore kod weche mopogore opogore. In korka kori, iparo ni gin kido mage ma jopuonjre nyalo bedo godo e kinde ma gintiere kuonde tiegruok mamalo mondo tiegruok margi odhi maber, kik gibed kumoro ma kochopo to koro ni koro ngimagi kethore nikech maybe wanyalo wacho ni kido moko ma ok ni kare. Okay. Kanyo kariwora kodi, gima anyalo wacho ni ki in nyathi ma jaluor to ijaluor. Ki in ng'at moro ma nyiche jonyuol ne dheyo, to kibiro dala, kibiro e skul koni e mbalariany, to koro idhi yudo ka koro kech iyudo ka koro pesa bimiyi mang'eny kata koro kaka itimo onge. Mano ka koro in ng'ama odak e idak ei hostel. Nitie nyithindo moko ma kocha ma gin gimoro amora mokwayo, janyuol ne ok accountable. Kokwayo ok penje ni to ma idwa timo gang'o? En kokwayo to iorone kata kokwayo 500, opo ka odonjo 1500. Koro ing'e ni mano ema kelo aola cha, oneno ni to koro ka adwaro shit en mana 500, 1000 modong' ni adwa timo gang'o? Kasto kendo gima chielo en kin ok ane tiende mondo japuonjre otim tich mar go punda. Ma wayudo ni en gima kelo hinyruok sana nikech kwang'iyo iyudo ni omiyo kata jopuonjre mang'eny defer semester nikech ka koro oorne fee ni mondo ochul to oneno ka Man U ochiek kacha gi Tottenham Saturday. Okoni wakaw 2000 ni od ber. Wakaw 2000 ni aketi. Adhi go diriyo machul fee cha madong' gi kaka anyalo konyora. Koro ma en gima miyo oketo kasto ing'e ni go punda en gimoro ma kiketo koni wachak atem kendo agwenyo mana matin wachak alime gi koni. Koro mondo mi japuonjre okonyre e mbalariany to go punda ni kwaweyo mwigolo ke pachi me kata ki in jahera mar opira kaka anie idong' ni nene tigoye to kidonjo ni koro idwa go punda to pod isomo pani mano odhi nikech kacha to nyaka ilal kata in eme kata in eme in gadieri manade. To gi aola be. E aola ni be group osiepe miloso ema nyalo konyi. Ki ikawo osiepe ma osiepe ma hivi hivi kama to ok inyal faulu nikech samoro osiepeni ma gin go gin gin jok manyalo. Kogik tich abich kaka kawuono to sime maywak in kanye? Wasoe mano kende. Mano kende. Koro kanyo ko iloso osiep maber ming'eyo ni ma rach gi ma rach nikech kong'o wapa ni kong'o onge ng'a onge ng'a ichuno iso iso chupa e dhoge gi glass. In emineno ni atima kata atima. E koro gi kanyo to gi sani to pod anya nyagi ane gi kanyo kambe awinjo twak. Yeah. Daisy, in to korka kori, kido mage ma rowere nyalo bedo godo mondo gijiw somgi e yo makare kuonde mopogore opogore? Mana kaka jowetena wacho, adwa mana riwora kodgi ni ahero gimoro ni intentionality. Intentionality tiende niya, gimoro amora mitimo nitiere gi nitiere gi consequence mare. Koro osiepe mibedo godo nitiere gima gibiro kelo e ngimani. Ginyalo kelo ni gima rach kata gima ber, donge? To iwacho ni ka in gosiepe abich ma gin millionaires, millionaire mar auchiel dhi bedo in. To be ka in gosiepe abich ma gin kanyo kanyo, in be ibiro bedo mana mana kanyo. Koro intentionality sama imanyo imanyo kaka i relate gi ji, mano e friendships, e romantic relationships, kata gi relationships gi lecturers, kata oko. Kaka kitimo networking, dong iwacho ni your network is your net worth. Koro kaka imedo timo networking gi ji, ting'e ni nyaka ilos networks mabeyo. Kiloso network marach, nyaka imbe gino kelni consequence in a bad way. Lakini kiloso networks mabeyo, kaka kiyudo osiepe manyalo konyi somo, iyudo osiepe ma unyalo timo go group discussions, osiepe munya riwo godo paro utimo godo gimoro makonyi. Aneno ni mano is the like the foundation mar kidonjo mbalariany. Bedo intentional about your relationships. Yes. Uwacho kanyo makare ahinya to wang'e ni kinde ka kinde ka jopuonjre pok odonjo e mbalariany ahinya ahinya to mago madonjo e hikgi mokwongo. Janyuol bedo ga kod nyathi piny to ng'ise ni yawa nyathina, wuoda, nyara kidhi e mbalariany kucha to koro intie kendi. Ibo bedo kendi onge ng'ama nikech kiwuok e high school kacha nitiere olang' ma nitiere maywak gokinyi sama ichiew, nitiere mano maywak lunch time, nitiere maywak break. To nitiere yani nitiere kaka opangi. Kata kamano kidhi e kuonde tiegruok mamalo to kacha cha koro in kendi. Kaduogo korka kori kendo Cynthia, ere kaka kaluwore ni mbalariany kacha ng'ato dhi mar mondo mi osom. Ere kaka ng'ato onego bed ni pogo time ne e yo makare nikech adiera adiera kata obedo ni en somo ma otero ng'ato e mbalariany kacha to bende ber kiriwori gi jomoko i socialize bende lakini ere kaka ng'ato onego bed ni manage time ne e yo makare mondo kik ochop achopa kumoro ni seche moko in idhi mana e mbalariany kacha tibedo mana kendi kata ng'e kata ng'ama chielo mar mondo mi u network matin onge. Joyce, ajakonoga ji ni e ngimani kata obed ni in e ngima en e ngima mar somo kata en ngima mar tich. Mokwongo penjri ni idwaro ang'o. Kiseng'eyo ni idwaro ang'o to bet mayot kisefwenyo wawach ni for example in japuonjre matimo kata mana course ma idwa bet okil. Ng'eyo ni idwaro ang'o miyi tich mayot mar ng'eyo ni gimidwaro ni in gi thuolo marom nade mar tieke. Ka for example in ng'ama dwa somo kata bang' higni ang'wen, inyalo wacho ni an chakre maybe wuok tich nyaka tich abich an gi classes, an gi class moro gokinyi, moro saa auchiel, moro godhiambo, kamano kamano. Koro kiseng'eyo ber mondo ng'ato opog thuolone. Iwacho ni an gokinyi an gi class, abro make sure ni okinyi kokinyi amondo chiew taikra maber tadhi e class. Afternoon aonge class. Seche gi adwa timo ang'o? Seche gi maybe pango ni in gosiepeni moko, jok moko ma mudwa gogo mbaka kata ng'ato midwa ng'eyo ngimane. Kata ng'ato koni ni ang' kiyudo thuolo saa aboro, wadhi wamadhe kata mana coffee moro kwayueyo kwago mbaka, kwa discuss kata mana gima notimre e class. Mondo mi thuolo mar loso ng'iyo makare e kindi gi joma chielo. Mbalariany ok en kama inyalo wuok dalau tiwacho ni nidhi adhiya skul kamano tiyudo gima nidwaro no kendi. Ng'iyo mar e kindi gi jomoko miyi tich mayot. Onya bet e ng'iyo kindi gi joweteni misomogo, onya bet ng'iyo e kindi kod lecturers, onyalo bet ng'iyo e kindi kata mana kod soldiers man e skul. An seche moko awacho ga ni ahero ng'ama aromogo e gate seche moko moloyo kata mana lecturer masomogo nikech ng'ani iyudo ka en gi information mang'eny ma samoro jok makalo ka ok chop ga iye kucho. Mar ariyo manyalo wacho Joyce, nitiere gimoro ka niyudo ni ng'ato nie mbalariany to thuolo mar timo penj osechopo to in pod i float. Ibuok abuoka, ipo apoka dichiel ni sa timo penj ochopo. To ing'iyo jomoko tiyudo ka ng'ato no en osesomo en obet abeta obaya abaya e class, en lectures go be samoro koro ok o attend, olala alala. Koro ok iwinji. Koro an ma wanyalo wacho ni in iwuon kaka ing'eyo ni gima idwaro, puonjri loso thuoloni. An chon ka nan e high school, nanyalo ga bet nasomo gokinyi kogwen chakre saa apar kanyo nyaka saa apar gachiel. Sani ngimana gi chiew gokinyi ok ber ahinya. Koro naduogo afwenyo ni mondo ayud thuolo makare mar somo, an ng'ama chako somo saa abich otieno nyaka saa apar gachiel kogwen. Time no te ma ji nindo no, an abet abeta e buk, ayweyo ayweya, awinjo mana thum, tatimo gima adwaro no. Koro in iwuon kaka ng'ato, mokwongo ng'e ni idwaro ang'o, ng'i thuolo ma in go mar chopo gimidwaro timo, then mogik los thuolo ni iwuon. Ok ji te madwa chiew gokinyi. Nitie ng'ato ma kochiew gokinyi to onge gima onya timo. Nitie ng'ato ma en godhiambo sechego korka en active. Nitie ng'ato ma chuny otieno ka an. Sama ji nindo no an sechego korka an very active. Kendo anya kata somo for 6 hours non-stop. Koro in iwuon los thuolo ni tipang tiji step by step mok ing'iyo ni nyaka tim mana kaka ng'ane timo. Ng'ato ka ng'ato nigi a different way monyalo bedo go productive. Yeah. Tavin, in korka kori wachni mar time management, nikech en gino ma wanyalo wacho ni en iwacho ni time wasted can never be recovered. Sa koserumo ok inyal duoke kendo. Gima nitimo kanyo, obed gima ber, obed gima rach, mano osekalo gi kanyo. Ere kaka jopuonjre manitiere e mbalariany nyalo manage time gi e yo makare mondo kobedo piny to adier adier wacho ni time cha to natiyogo maber kendo aneno kobonyago na olemo mbele? Yeah. E time management ka mokwongo inya ni e time management ok inya manage time kionge a time plan. Nyaka ibed gi plan mar gik mida timo gi sama ida timogie. Mano kinyalo yudo thuolo mar manage time ni. Koro adwa chako ni sama japuonjre osedonjo e mbalariany, nitie gik mang'eny mitimo inside class kendo outside class. Koro ing'e ni on a daily basis ng'ato ka nyaka bed gi schedule ne ma develop to that time plan. Koro ing'e ni kiseloso time plan ni ma ing'e ni kichiew tidhi timo gima chal kama, odiochieng' ma kama idhi timo gini. Koro ing'e ni odhi goli e gimoro mar bedo idle cha. Nikech iwacho ga ni an idle mind is a devil's workshop. Nikech ing'e ni sama in idle no to ema gik moko nya pop in ma ng'ato goni simu ni wadhi kama kama, to in be isewuok ni ah, onge gima timo, wadhi. Nikech ing'e ni ka in busy ma i put yourself busy to gik moko ma crop in go manya divert your attention e gik monego itim no onge. Koro anya wacho ni nyaka ibed gi time plan to self discipline mane wawuoye cha ema biro konyi, nikech ka onge ng'a luwo ng'ato ni sama kama onego ibed e class. Koro kanyo self discipline ema dhi konyi stick to your time plan, nikech inyalo loso time plan but ok iluwe nikech onge ng'a dhi chwadi. Kiketo ni idhi somo saa 5 nyaka saa 11 to ok isomo, onge ng'a dhi chwadi. Koro self discipline cha ma ibedo goal oriented, matiende ni onego achieve gini within this time duration. Koro bedo ni goal oriented no ema dhi konyi meet your time plan. Koro nikech in self discipline, matiende ni inya timo gimoro bila ng'ato luwi kata bila ng'ato penji ni be nitimo gino. Koro an anya wacho ni mondo jopuonjre obed gi, ing'e ni time management e campus biro konyi manage gik mang'eny. Biro konyi manage your study time, sama inyalo interact gi ji, your lesson time, kendo nya konyi nyaka prepare for exams, nikech ing'e ni there are normally scheduled exams within or at the end of every semester. Koro ing'e ni ka ng'ato nigi time plan maber, iyudo sama isomo maber kendo iyudo time mar interact gi ji. To e time management mano ma kaka asewacho cha, gima biro konyi e mbalariany ka, nikech mbalariany opogore gi high school kata primary ma waluwo timetable, nikech most mbalariany be iyudo ni kok attend lecturers be onge ng'at mo manya luwi sana kok iyudo some strict lecturers. Koro anyalo wacho ni self discipline ema nyaka imply, nikech time management to nyaka stick to your time plan mondo gik mi plan timogo odhi through maber. Yeah. Felix, in bende inyalo nyisowa ni e kinde ma itiegori, kama itiegori mano KU kacha, ere kaka i manage time ni e yo makare mar mondo mi ine ni kata obedo ni nitiere gigo ma inyalo bedo ni ihero to ni somo bende iketo maino kaluwore ni somo to ema noteri kacha bang' timo maber e penjni mar KCSE bichopo e mbalariany kuma intiere sani? Adwa wacho ni mondo ng'ato obed gi time management makare, nyaka bed ni goals ne en go, nikech time management gi goals gidhi pamoja. Ok inyal bedo gi time management ni en time ni aloso ting'e ni ionge goals magi. Ang'o ma ada achieve mawuok ka ada dhini to ang'o ada achieve mondo alos time na. Kasto machielo, mondo ng'ato obed gi time management makare, nyaka bed ni objectives nigi osiepe ma in go be gidhi koma in be intie, nikech seche moko iyudo ka time ma aloso ni saa 8 nyaka saa 9 wadhi e kanisa koni, tichako iyudo ka osiepeni moko ka ochako nyisi, ah, mana to ok wadhi e restaurant ma wadhi waywe. Koro ineno ka fixed time to ni ochako kethre, ting'e ng'a dhi chwada to onge, nikech aneno ni ah, to ng'a duong' sani. Koro aneno ni mondo ng'ato obed gi time management makare, goals mage nyaka oluw, to osiepene be nyaka obedgo ma time ne ringo go gi kaka en. Nikech kidhi yudo osiepe maricho, time ok bi ringo kaka idwa. Idhi yudo ka gokinyi sechego ng'ano osechako chandi gi sime titimo nang'o kia ang'o iyudo ka gigeni ok chop kaka idwaro. To ka osiepeni makare, osiepeni makare luwore gi kaka in be pachi kare. Emomiyo awacho ni mondo ng'ato obed gi ngima makare e mbalariany nyaka obed gi paro ariyo. Koro ka pachi ringo gi osiepeni, tiyudo ka gik moro makare. Marceline, kaduoki e twak okinyi ma kawuono, in bende inyalo nyisowa ni in e hiki mar 3 sani, donge? Isebedo ki manage time ni e yo machalo nade mar mondo mi nyaka sani pod idhi mbele kod tiegruok mari ma kata ki ichopo kuma intiere sani, inyalo wacho ni adiera adiera aneno ka somba dhi mbele e yo maber kaluwore kod kaka apango sana e yo makare. An gi saa mar nindo, an gi saa mar chiemo, an gi saa ma seche moko dhi kata oko kacha mar mondo mi abaye matin. Erokamano kendo. Koro wach mokwongo mananyalo wacho en ni onego bed ni ing'eri in iwuon. Onego bed ni ing'eyo gik ma in ihero apart from somo, ing'e gik ma in mihero. Onego bed ni ing'eyo osiepe ma intiere go. Sama ntiere ni ng'ato ka ng'ato ka ong'e maber niya, anto antiere gi osiepe machal kamae. Ang'e ni ng'ane en osiep moro ma kony to ok onyal konye. En mani ineno ni ok inyal, wawacho ni you cut them off. Ok inyal weye but ing'e maber ni ng'ani to en ok onyal konya. Mae bang'e ni nyalo konya. Koro kiseng'eri tiketo plani. Wacho ni antiere gi classes sama chal kamaendi. Ahero kaka an ahero tugo. Koro aketo ni ka antiere gi classes ga, maybe ka en gokinyi, I make sure ni I attend class. Alafu by 4, kapo ni aonge gi class mar saa 10, to antiere kanye? Antiere e pap nikech bing'e ni ok inyal somo asoma throughout the day mok i take a break. Koro wach mokwongo en ni onego bed ni in ing'eri iwuon. Ineno? Nikech nitiere osiepegi moko ma samoro ong'e maber niya, inya bet gi osiepni ma untiere godo e klas achiel. Ong'e ni sama chal kama nyaka sama chal kama endi waonge gi klas. We agole wadhi waba. To in time ni mar saa 10 ni wacho nang'o, onego bed ni idhi e pap. Koro itemo ng'iyo. Maybe seche moko en osiepni moro ma kogochoni sechego to luwore gi gima okoni. Inyalo ng'iyo ni kawuono anyalo dhi e pap koso anyalo timo gima en emodwaro. Ama ikuongo ing'iyo ni kowadhi watimo gini endi, ang'o madhi gain after that. To kiyudo ka gima oluongi ni mondo udhi tim seche ma intiere free, ok en gima nyalo konyi. Chomri achoma gi timetable ni mane wacho ni saa 10 intiere e pap cha, tidhi e pap. Kik itim gino ma ng'ato nyisi ni tim kokidwa timo. Daisy, aduogo kuomi. In wechegi mag saa, nikech kacha cha onge ng'ama bo ng'isi ni sama mae ochopo ni dhi chiem, sama ma ochopo dhi nindi. Kiero ni iruo piny the whole night, ni in ok inindi to mano wachni. Kiero ni ok idhi e klas, mano be wachni. Ere kaka wechegi mag saa inyalo ti godo e yo makare? An kawacho kuom mano, tanyalo wacho ni time management, adwa wuoyo kuom time ma nikech jowetena gi osewacho mang'eny kuom kaka inyalo pango time ni, giwacho maber. Koro adwa mana medo ni koro time sama koro ionge gimitimo no, nikech nyaka ibede gi free time. Koro time no is very important, ni ande time no ki iyudori ni timo gimoro marach, to mano ing'e ni iketho kata time moko mane gine ka. Nikech koro gima temo wacho niya, time ni ma in free, kaka time ni mar ma ji nie holiday, dong ji niga holiday 3 months, mano time. Time ma in godo free ma wach ni sani koro ok isom, inyalo riwori gosiepe. Koro time no inyalo tiyogo kitimogo something productive. To e productive ka eminyalo loso relations gi ji. Inyalo yudo meaningful relations gi ji, ki i-relate gi jok moko mineno ka inyalo network godo nikech ing'eyo university kitimo networking maber ting'eyo ni kata itieko school nitiere kaka iseyudo gini. Koro time no inyalo timo godo gik ma productive, inyalo dhi go kata sports ka in ng'ama ohero sports. To gima an aneno ga ka tek matin en tich. Time kiyudo time ni moro in godo free tiwacho ni nitiere courses moko ma kitimo to in gi time mang'eny. In a lot of time ma in go free. To nitiere moko kaka mage miparo ni kitimo to intiere kod time moro mang'eny. Joma timo courses go ng'eyo ni nitiere in gi a lot of time. Inyalo bedo gi classes kata 3 classes in a week. To nitiere courses moko ma itimo ma Koro in gi klas 2 okinyi nyaka odhiambo. Tidwaro riwe, iyudo tich moro maber idwa timo. In gi koro time ni moro midiyori godo matin, weekends. Koro kichako tiyo weekends, gini dhi golo pachi e ginene. E somo. Ineno, ogole mos mos. To kaka imedo yudo pesa, iwacho ni koro wachul ng'ato otimna gimoro mondo. Koro ineno time ni ma in, time ni ma free, maonge gimitimo, koro mano time ni free time, me time. Ng'ato onego ti godo maber. Ka ing'eyo ni itimo course ma en technical, wachni kaka joma timo medicine, joma timo, unless ochuno ni nyaka iti koka ichul fee, kik imany tich ni koro in gi time ni koro ware. Unless inyalo timo tije moko ma itimo kaka overnight. Dhog gimbe ing'eyo ni kisetime overnight, kiny ichiew kiol, kidhi class idhi kiol. Koro concentration ni low. To pesa be ginyalo mi kaka tije miwacho online work gi. Ginyalo mess you up sama sa somo kaka time exams. Nikech gimbe gin gi deadlines. Koro time ni mineno ni idiyori godo idwa manyo godo pesa no, nyaka ibed godo careful. Manyo pesa kisomo gin gik moko ariyo to gin very parallel. Nikech inyalo neno ni ma pesa waringa many pesa tiwe somo to pesa ing'e ok pim gi somo nikech somo is a lifetime thing. To pesa is a short time thing. Ikia sama onyalo ng'adie. To somo to en gima kiseyudo to iseyudo. Koro nyaka ibed careful gi time ni ma in godo free, kik itim gimoro madhi hinyi in the future. Yes. Ikelo kar pesa no, kar tiyo kaachiel kod somo. Wabiro bedo kwadonjo kanyo. We wawinj ane David Mondi, kapok wadhi e yweyo mokwongo, mana mapiyo piyo. David, in weche gi mag sa, time. Nikech akia ka in be ing'e courses ma seche moko in gi sa mang'eny ahinya ma in gi free time, gi courses mionge free time mang'eny. Okay, mokwongo adwa riwora gi Marcel. Wacho kacha ni kidwa ni ilos sani maber nyaka ing'e dwar, nyaka iket dwaro mari. Sama iketo dwaro mari mbele, kata awach ni ke in japuonjre, tidhi kacha kidwaro A. A ok kwany. Chuno ni nyaka ikaw mibed e buk, mibed e buk, koka ibiro yudo A. To kidhi ni idwaro kata C, kata in gimoro amora mobiro ne en ikaw gi erokamano. Mano dhi miyi, koro iwach in koro in kanyo gima inyalo timo en in e TikTok, in e Twitter, in ma e mbui ka. To mar ariyo, gima be anyalo chako wacho, ka in gi osiepe mang'eny, be nyalo chak hinyi. Nikech ka in gi osiep achiel matin, mong'e ni sama kama, to ok anyal yudo kaka an David. Sama kama to ok anyal yudo David. Sani adhi e mpira. Be, sime me kata kogoni sime to penjo, ometi sa e mpira, adwa neni matin. To lakini ka in gi osiepe moko mang'eny ma moko dwari koni, moko dwari koni, ibiro yudo ni kata in ma loso mana time ni maber, to nyaka ang' irochi, moro achiel wacho ni ang' na recover gotieno. To kada chak atamora pach Desi no, onge somo ma, onge jok mawacho ni nigi time mang'eny. An asomo fwambo. To fwambo, jomoko awinjo kaka wuoyo ga ge tok, ge reru, awinjo giwacho ni un gi time mang'eny. Ni, soma soma fwambo, journalism, en gimoro matin. Mondo mokwongo mondo mi ikaw time ni nikech gik midwaro kanyo, gima japuonj miyi tin, ma lecturer miyi tin. Kamera kata ke kamera midwa puonjori, obiro matang'o ni, obiro mamiyi basic. Ok obi kawo kodi time nopuonji camera setting. Koro kanyo tadane atamri, atamra kendo aumo ya piny ni onge gimoro ni jok nitie course moko manigi Ta, ma, ma, kama, makura maka paro no gi kanyo, mak paro no gi kanyo, inyisa ni wakaw yueyo mokwongo mondi. Wakaw yueyo mokwongo mondi nyakwar Ramogi Ajwang', waduogo wadhi mbele kod twak marwa, kik idhi mabor. So far, umefikiria kenye utafanya ido? I'll clear my school fee and then the other part of it, I'll invest on something. Confirm that that amount is what I told you you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. Female genital fistula, FGF, en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to ok okawo okang' mapiyo mar manyo thieth. Mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, migawo mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo owuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar ochiko higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar apar higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Mondo ing'e mathoth, ywa tol e namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Chung malo iketori ni ng'e goch to ikia. Dhi kucho. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod goyo mbaka e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono, kama twak kod rowere kotudore kod jiwo somo makare, gik mopogore opogore ma jopuonjre nyalo timo e kinde ma gisomo e kuonde tiegruok mopogore opogore mondo somgi odhi mbele e yo makare. Kapok ne wadhi e yweyo, Daisy kaachiel kod David umake gi kumoro kanyo kama koro Daisy oramo ni nitiere courses moko ma seche moko intiere kod time mang'eny, to nitiere courses moko ma ionge kod time mang'eny ma inyalo timo godo gik moko. Daisy, achak kodi kose David? Daisy. Koro weya explain maber kaka idwaro no. Gima temo wacho ni nitiere courses moko ma kitimo e university inyalo bedo ni in gi in allocated a few classes every week. Koro kaka inyalo yudo ni in gi classes kata adek in a week, to class achiel en 2 hours. Koro ka one day in gi class 2 hours, to one day in 24 hours, kata ka disomo isomo for how long? Inyalo somo kata for 4 hours. So the rest of that time, gimitimo gi time no ema temo wacho ni nyaka itim gimoro ma productive. To nyaka itim gimoro king'eyo ni gimitimo no odhi konyi, ok odhi hinyi. Nikech time ma free no wanyalo yudo a lot of things to do. Inyalo timo fun, inyalo dhi sports, inyalo dhi ginene team games, games ma ji dhi together, you get together with friends, friends gi be nigi time together with you because most of the time gin your classmates. Koro gimbe gima gitimo gi time gi nyalo affect how you use your time. Yes. To jo, kendo mana wacho ni nitiere courses moko ma kitimo in gi limited time. Kaka joma timo medicine, iyudo ni gin gi classes are 8 nyaka 6. Atiyo kodgi mana ka example. Kasto after that inya yudo ni un gi labs, un gi group work kaka jok matimo architecture aseneno. Un gi drawings mutimo. Koro timo kiyudo time moro matin tinyalo neno ka samoro idwaro pesa moro idwa medo pesa moro matin e pesa mimiyi ka gi janyuol nikech samoro ineno ka osiepeni winjo maber in ok iwinj maber wacho ni we adonje online writing atem. Koro online writing ni onyalo keti koro ite, ing'iyo koro itemo weigh pesa kata tich gi somo. Koro mano e gima temo wacho inyalo konya kanyo gi pachi. To e kar weighing kind pesa gi tich, pesa mano tich gi somo. Bende ber ka jopuonjre manye kata tich moro matin ma ginyalo timo mar mondo mi gikonyre godo ka ginyalo yudo omenda moro matin. Ahinya nikech wayudo ni dhi e mbalariany kata seche moko ing'eyo ang'eya maber kumiaye. Ing'e maber ni seche moko kigoyo simu dala bikwaye kata janyuol 500 to janyuol ng'isi ni aonge go. Kata 100 monyalo oroni to onge godo. Koro ing'ado bura ni ah dong' amanye tich moro matin nikech iyudo ni skunde gi nitiere messes kuma ji chieme. Iyudo ni inyalo dhi e mess kacha tiwacho ni yawa dong' ondika tich ka to koro kiyudo time ni tidhi kacha ya, itiyo kacha to kitiyo kanyo tinyalo chiemo nono pesa moro bibo bed kimiyi. To kata kamano kaka Daisy kele ni seche moko inyalo yudo ka pesa mit iweyo somo. Bende ber ka wamanyo gino mwatimo David mopogore kod somo e kinde mwasomo koso onego bed ni giringe e yo machalo nade mondo achiel kik madh wadgi? Kwa ng'iyo pek mar pesa gi somo to pesa tich ka japuonjre pod dhi skul kanyo ane 50-50 nikech seche moko obilo pesa ni kata en mana gi kata en mana gi klas mochuno obiro chako loso osiep gi lecturer mondo koro ogone sime ni chieng' ma kama adich chieng' ma kama adich chieng' ma kama adich koro pesa ni obiro bet mana ni en koro otiyo ne pesa ni ma chunye ae somo kabisa to tok ka chunye osae somo ere gima odhi timo ng'eni kata in emiriek manade to kok isom ni ok ng'e kaka inya kalo penj koro pesa en oti oti omany pesa ka tijno ok roch chenro mage mag somo lakini ka en gima dhi ataro mare gi kaka odwa ni kaka sombe ringo taneno ni owere gi wach tijno otegemea janyuol nikech janyuol ong'e ni en e skul hapa ni ok wanya tiyo ji ariyo janyuol ong'e ni en e skul koro kotamore to koro owe skul no ji odog omany pesa koka ji ochak oduogi. Yeah. Tavin, aneno ka weche ilo kila ng'ato koro. Achak kod Tavin mondi. Ne mano ka koro omako pacha. Ing'e ni pesa to pok nokoso ne ng'ato. Dhano ema koso. Koro ing'e ni mahitaji to nitie kata sama intiere e skul kacha cha. Pesa mioroni ok nyal romi timo gimoro amora midwaro. Kata David, in pesa mioroni ok inyal kwayo ni pesa no oromo. Koro ing'e ni mahitaji to nitie ma ka tich moro to kiyudo to ok rach manya keloni income but koro ing'e ni gik ma nyaka i consider be nitie. Nowuoyo chien kacha about self discipline. Ka in self discipline to idhi bedo gi work plan ni maber ming'e ni classes onego bed ni attend to kata kiyudo tich moro manya konyi gi pesa to bi idhi neno kaka i manage. Koro ing'e ni sama iyudo tich kapod isomo ng'eny ji seche moko jawacho ga ni koyudo pesa kapod osomo to koro oneno ka pesa no odhi miyo pek mayo somo. Koro ing'e ni pesa no be nya galo pachi mine ka koro iweri mabor gi wach skul ma koro in interested mana e manyo pesa ni. But koro anya wacho ni sama pod isomo pesa to ang'e ni janyuol to onego bed ni oroni pesa. Ma David kaka wacho ni janyuol ong'e ni somo, janyuol ong'e ni in e sikul. But seche moko be dala kocha cha inya yudo ni pesa onge. Koro akia ni idhi nama tu all those days nikech pesa we David okuongo duok ane kanyo. Kanyo nya ing'eni sama ubiro ka ing'e kaka dala uchalo. Iwacho japuonjwa moro nyisowa ni kiwuok dala sama idhi skul kigik e rangach kama kuong iwichri ing'i kaka dala chalo. Koro kobir orni mia orni pesa ting'e ni naonge gi gima kama aonge chumbi aonge kibrit dak inyiew gik mochuno gi itim shopping maber to modong' gi koro inya bedo kaka kaka nikech awach ni kikwa 500 to oroni 500 no to idhi kwa kaluwore gi gik miremo nikech ja, What of instance ni ikwa pesa to koni ni koni pod wan matek, koni pesa onge. Patience pays, onge haraka. Koro, koro patience, patience pays, in this sense ni ionge pesa, iseinama kuminyude pesa be onge. Koro patience pays kanyo nade? Nyaka ibed ng'a riek. Kineno ka mchele odong' kata oridore matin, omena orumo, kik we morum te. To what if ka in japuonjre ma ok tedi e campus, in ing'iyo ni miyi pesa tidhi chiemo e hotel, idhi idhi chiemo e timo hotel. nang'o? Felix. Gimoro nanyiso osiepana ni education and life is a different thing. Kidhi somo, ing'e ni idhi somo to kinya somo be nyaka isom ka pachi be tiyo ni to koro ma asomo ni be an gi other connections nikech inya tieko somo ni to kumida dhiye onge. Koro awacho ni wanini wamanya manya wanyis jo mbalariany onego kiyudo tich to kaw nikech samo mano minya thogo ka in gi e lweti nikech education and life opogore. Iseyudo ng'ama owuok notimo education tichako idhi yude kotiyo gi jonema koro isang'ani ha what happened. Koro jopuonjre jo mbalariany ka ng'ato oyudo chance mar oyudo kata tich adonje nikech janyuol be ki igone simu mang'eny to koro ok ibiro penje, ibiro po ka chieng' wacho ni Idonje tiwe orna. somo kose koro ibalance gi e yo machalo nade? Awacho ni kidhi to nyaka ibed gi paro ariyo kanidonjo. Idhi gi paro mokwongo ni self discipline ma bwe brother na ni wacho. Mar ariyo, education and life. Mada asedonjo kae masebedo gi self discipline to ada dhi nang'o koro? Goals na gin mage? Koro goals ni ariyogo nyaka iketgi pamoja. Gin to gin different thing, but know how to balance your timetable mondo ing'e ni yawa ber ka teacher batimo part time job nikech kata e skul ibiro kondik ni part time job for comrades. Koro nyaka itim part time job iyud go pesa ni moro. Nikech ok ibi yudo ka in gi class te nyaka pile pile weekends in gi class. Koro weekends kiyudo tich, ichamo tijni no, i surprise ka janyuol gi 50 bob. Koro koro anyalo wacho ni education and life is a different thing, but nyaka gidhi maromre bende ka pachi be tiyo. Cynthia. Joyce, an gima anya wacho, I encourage ga comrades te. Ka in e mbalariany, kiyudo tich, kaw. But make sure ni priority en school. Priority en class. Priority en gima noketi e school no. Ok nidhi e school no mondo iti. Nidhi e school no mondo isom. Koro priority obed classes. Number 2, ng'e ni idwaro ang'o. Kapo ni ing'e maber ni in kanyo nidwa yudo A, bed king'e ni ikuongo iyudo A korka tich biro baadaye. Po nono ni iyudo tich, tijni nyaka bed mana gima inyalo timo kisea e class, gima inyalo timo kisesomo, gima inyalo timo sama in thuolo ma ionge gimoro amora mohusiana gi sachi mar somo. Ok ji te mawuok e familia mochando. Nitiere jok moko ma in nyaka nidonje mbalariany janyuol pok ooroniga kata siling 50. Tin kanyo i survive. Idwa survive nang'o? Kiwacho ni ok idwa tich, idwa tho e ot, koso idwa dhi mako chuor ng'ato. Ibedgo koso idwa dak nang'o? Ineno? Koro an awachoga ni tich kiyudo nyaka ikaw gi gimomiyo, one, omiyi experience. Number 2, ochako omiyi thuolo mar bedo ng'ama idwa bedo e ngimani ma bang'e. Kata mana kama isome ni, isomo mondo ibi iti. To kapo ni ionge experience mokwongo mar kaka tich en, idwa puonjri kanye. Koro ok ji te, nitiere jok ma dalau onge gimoro amora. In e taya, to kuma in e taya ni in be ithagri, ionge gimoro. Koro tich en gima ber, but kendo kadwa duoko e pach Daisy matin e wach mar ni jomoko nigi thuolo mang'eny mohingo jomoko, en adier kaluwore kod course ma ng'ato timo. Ing'e ni an a jafwambo. Ng'ama timo fwambo ok da compare myself gi ng'ama timo law kata ng'ama timo medicine kata engineering. Pogruok bete niya, joka gin gi practicals mang'eny ma gitimo. Jafwambo wan jok mang'eny ne watimo nonro to gi wuoyo, ok di compare. But bende inyalo yudo ni jafwambo odich kaluwore gi kaka idwaro somo. Nitie ng'ama en odhi e skul odwa dhi yudo A. Nitiere ng'ama odhi skul ni A ok ochuno, odwa understand gima gino en. Ing'e ni nitie ng'ama en owacho awacha ni an tek nabet e class mawinjo gima lecturer wacho, arito mana penj. Ng'ato ka an mano is not enough. Adwa ni ago extra mile. An ng'ama anyalo dwaro ni maybe asom gimoro kata mana mowe e course matimo. An ng'ama anyalo dhi timo somo psychology, ok atim psychology e course masomo. Koro thuolo ni iwuon. Inyalo ni ng'ato timo medicine to timo part time job to gigo dhi adhiya kawaida to I-perform. But priority obed ni isomo ang'o to ang'o manoteri kuro. Koro pesa biro baadaye. Kik iket pesa e pachi ma koro wiyi wil ni in japuonjre, ok in janyuol kata ok in ng'at moro ma ji tegemea dala. Yeah. Marceline korka kodi maka maka parono gi kanyo mondi. Marceline tiyo kaachiel kod somo onego bed ni iketogi e yo machalo nade mar mondo mi mana kaka penjo moro kik madh nyawadgi nikech adier adier inyalo chako tiyo ka intiere e mbalariany kata be yud ni pesa koro mit awe somo koso atim nang'o to seche moko bende wacho ni yawa amaka amaka somo ni to seche moko nene tich ma kamano ne nyalo miyi experience moro bi lose experience mane inyalo yudo kumoro onego bed ni gidhi e yo machalo nade. Okay. Number one, kaduoki chien, onego bed ni ing'eyori kaka ne wawacho cha. Alafu onego bed ni ing'eyo kaka dalau en. Neno. Inyalo yudo ka samoro ikwayo pesa to ioroni maybe ioroni mok rom. Samoro ioroni mana mar chiemo apart from school fee gi rent no kosechul to mana mar chiemo. Ng'eni kaka kimedo dongo, mahitaji be medore. Ineno. Ok inyal wacho ni law manirwako ka idonje e first year pod inyalo rwako lawno sani. Idwa to pesa ne ma kikwayo mondo at least omedi matin mar nyiewo lawno to ok iyudi. Ti iyudo part time, maybe iyudo tich moro. Ing'e ni e school nitiere inyalo yiero class kaka idwa dhi. Inyalo donjo part time class kiyudo ka tich miyudo en omiyi pesa but ineno ka nitiere kaka ogwenyore gi class. Inyalo change class kaka idhi e classes. Instead of the a full time class, inyalo change obed evening classes kisea e tich ama inyalo kete obed maybe night classes luwore gi kaka idhi e school i confirm ni be nitiere evening classes, nitiere kaka inyalo maybe weekend classes. Samoro iyudo ka intiere gi tich ma from Monday to Friday, koro weekend intiere free. Inyalo penjo, inyalo dhi e school ipenj ni be nitiere evening classes, nitiere weekend classes. Koro kiyudo ka nyaka iyud achiel, ok inyal yudo ma ok fit gi gima itimo, but ok onego bed ni iweyo. As much as ni somo be en priority, there is one of the reasons ni kata kidwaro experiences outside somo, the reason why ji dhi school idwa ni mondo at least in future iyud pesa. Koro kiyudo tich ok iweye, but i make sure ni somo iketo mbele. Ilero kanyo makare makuro maka parono gi kanyo mondi nyisa ni wakaw yueyo mar ariyo mondi e twak mar weche no mar mbaka oromo mbaka iye mit to mbaka ema watiyo godo e gerruok kendo mbaka ema kelo lokruok e yor dongruok. Wakaw mana yueyo matin kendo kaeto waduogo wadhi mbele kik idhi mabor. Vile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Mimi ni mkulima na ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Eh? Na hii hatuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange goodie bag. Naishukuru Jipange na Viusasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Eh. Mamilioni, mamilioni. Kidonda miketona, kidonda miketona ni wecheragi, hey! Rama nyagini rama, nyathina gini rama, jabe nyiri gini rama weketa giting'ni. Ang'o moloko pachi minya gi hera awuoro, ang'o moloko pachi minya gi hera. To get Susumila as your Skiza tune, dial *812*784#. Ramogi TV e od jothumbe duto. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada, eh? Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Nadai wote twende hivi. Ai. Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jood Sardani owe ka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un upuonju. Wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Ote magi bende aneno wabobedo kwasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kapok ne wadhi e yweyo, Felix nitiere wach moro mane ili kaachiel kod Daisy. Felix chak kasto Daisy be. Kama medo wacho gi mawacho ni education cha gi tich ma oko cha. Iwacho ni degree is just a paper. Go and improve on your skills. And no education without experience. Koro sama ise focus education, i focus malich e gimisomono. Ting'e ni experience to pok iwuok oko ni yawa. Education, idwaro ang'o mondo atim education? Journalism ni. Sani koro iwuok oko mondo ing'i ni to iye ka chal nade. Ing'e ni mano igain experience. To ka ng'achi wuondo nang'o, in bed gi first class, in somo mera. To ng'ani osomo ma ng'ani certificate en go nikech degree is just a paper. To koro experience onge go. Koro ineno ni koyudo job moro, kata madhi kata gi course ne kata mok dhi gi course ne, otim mondo oyud experience oko mondo life ne obed successful. Daisy. Adwa ni wade nokwongo withdraw. Wacho gima degree is just a paper. Kama wacho ni degree is just a paper to kaeto jakwongo withdraw nikech degree manyo tek. Kato ji degree just a, then up just a paper di ji te ose print go. Ni kode sani. Koro, Nikech nyaka koro iti matek eka iyud degree no. Degree jok masomo ging'e ni degree yudo ok yot, koro kuong ilosore kanyo. Felix ang ilos kanyo. Gima temo wacho en niya, degree is just a paper. Go and improve on your skills. Mano e gima temo medo kanyo mondo iwinji. Degree ten, paper to in go kanyo, to experience ema wacho ni ionge go mondo kanyo olosre mondo skills ni omedre mondo ng'i ka tijno be ber adieri. Nikech tijno tineno ka your educational life to ber, but koro mondo ji one ni yawa, to boy ni ober ndi, to koro paper to en go kanyo, ma degree just a paper. To koro skills ema nyathini onge, wakonye nang'o? Point to en go maber. Point to en go maber. Kami kod ni just a paper no ema. Just a paper no ema ok iyie godo. Evidence. Mar ni itimo degree. But you as a person, ing'e ni anya bet nawe paper na ot lakini miya kata kamera no. Mondo ine gima Kasto, timo. yeah. But ing'e ni kaka otemo quote in, must, in as much as nowacho ni degree is just a paper, inya bedo gi the right skills, but nitie kuonde moko ma your educational Ionge background evidence. nyaka matter. Inya bedo ni gi the right skills, but sama koro idwaro papers, where your papers? Nyaka i produce the blueprint mar degree. Both of them go together. Koro weri gi the general opinion mar ji ni degree is just a paper. Wakwongo awuo kuom joma ging'eyo ni dala ok ginyal. Koro inyalo biro e skul ting'eyo ni dala onge kaka ginyalo support. Koro kanyo ema nawacho ni inyalo donjo item timo gimoro lakini itemo work twice as hard. Nikech ing'eyo gimidwaro, ing'eyo ni nyaka ilos pesa to be nyaka isom ikal. Nikech kitieko nyaka iyud gin mondo gino orum piyo imbi chak tich. Koro kadonjo e kuma iwacho mar about upskilling. Koro ing'eyo ni time ma in godo ma extra no ma pod awache. Ni degree ok en just a paper, it's an evidence that you are skilled according to me. Yeah, it's an evidence ni nyal, nikech inyalo bedo ni isesomo kata higni 5 lakini kok iyudo degree no ok gidhi ndiki e tich. Koro nyaka item matek mi iyud degree no koka gidhi gindiki e tich. Koro Adwa kwayo parents manyalo. King'eyo ni in parent tinyalo kik iwe nyathini ni tiyo to somo. Kotemo tikwere. Kata kinyalo chulo kinyalo chulo ne fee maonge help. Dong tiyo no be seche moko nyalo miyo ng'ato bedo responsible matin nikech ong'eyo ni manyo tek. Okay, Matiende ni awuoyo korne from kata matin. experience. Nikech asetimo gik mang'eny, tije mang'eny. Taseneno ka gi interfere totally Gi somo. Gi somo. Koro ka in a parent ti inyalo support your child fully. Aseneno joma onyalo support nyathine fully, o support motieki. Ka ok oti to bang'e oyudo tich to otiyo maber. Ineno. Koro awacho ni kuom jonyuol manyalo, tem ikony nyathini otieki, i make sure mana ni embe o en disciplined e school kuma entiere no mondo kotieko to oyud tich gimoro. Biro konyi nikech kata in ineno ka koro otieko piyo, donge? Koro time ma in godo ni sana sana holiday inyalo timo upskilling kaka wadwa ni wacho. Koro kidwaro experience mar tich inyalo tiyo kata kinyalo yudo tich moro ma itime part time lakini nitie kaka en related gi course mitimo. Dhi konyi. Time mar holiday itimo courses moko kaka nyaminwa ni ne wacho psychology. In gi time inyalo timo course no. Omedi skill, ibedo more skilled in that. Kinyalo timo gimoro kaka CPA, inyalo timo by the time itieko school kuom parents manyalo ichul ne nyathini otim courses matindo tindo go. Koro kata kotieko, kata kok oyudo mar degree ne cha to pod en gi certificates moko ka onyalo timogo gimoro to be en upskilled in whatever otime school. Kasto course mitimo ni, i make sure ni iloso networks. Kaka nitiere gik moko kaka conferences. Joma timo law niga gi gik moko ni moots. Joma timo engineering nitiere gi conferences, nitiere boot camps. Koro ki join gik machal kamago, gimedi experience. Kasto iromo gi jok moko ma gin like minded, donge? To gitimo the same thing, ki connect kodgi. To nitiere kaka gikonyi, kikawo namba gi, ka nitiere gimoro kaka joma timo computer science niga gi these boot camps, gitimo coding, koro omedi experience in that field. By the time itieko, ibedo ni in connected gi joma nyalo miyi tich, kata in connect, like, in gi experience. Ma kidhi kumoro iwacho ni natimo gini this time to this is how it went. Koro your possibility of being taken. Kanyo kuma neno ni nyalo bedo gi experience kata gi skill. Lakini nitiere be survival skills ma mago to ok anyal wacho, though you must work twice as hard king'eyo ni gimoteri kanyo en somo. Yes. Paro maliw ahinya. Felix, nitie gima idamede? Walos kama ketho. Nikech aneno udhi koda marach. Awacho niya, education nini degrees just evidence. Koro wakete kanyo mondo koro winj. Kwendi koro inya bedo inya yudo ka ng'ato koro sani bedo ni itimo computer science. Computer science titimo maber ndi. To koro skills dang bedo bedo ni hata soma somo computer science. Ok idhi manyo kata tich ma e cyber niya. Miya ura teme kata kanya timo codings gi. Koro sami itimo kama ing'e ni gain skills. To ma kibedo bedo ni an ok adwa tich bwana, an abedo piny asomo computer science. Itimo theory koso itimo practical. Gigi nyaka dhi pamoja. Kiyudo tich tich ni dhi computer, donj many kata computer cyber moro kanyo ing'e niya, an keta uru ateme kata kanyalo diyo computer ni ane kaka computer en. Inya yudo ka japuonj moro inya yudo ka education to timo ndi kendo degree to en go maber ma king'iyo evidence to en go to koro skills ema onge ema dana los kanyo. Aneno kotemo lose. Aneno ka pok alokora lawyer mar degree, koro atetea ne degree. Koro otemo wacho ni degree is just the evidence. Degree is the evidence that you are competent from classwork. Koro ing'e nyaka expose yourself to the market mondo koro ibed gi the exact skills madwarore e market. Koro aneno kotemo kele yo makare, koro aneno kaka wanya winjore kode. Ok apar ka ber ahinya mondo mi wachak wuoye degree ni degree en evidence kata mana e paper. Mano is not enough. Mondo mi ibed gi paper no, mondo mi graduate, nitie practicals mitimo. Practicals no is actually an experience. Ineno? Koro kik waket degree kata paper no nen ka gima paper moro ma ng'ato nyalo dhi print e cyber River Road to yudo. Dikoro itimo kamano dikoro ji te nigi degree nikech adier ji gombe to ji ok nyal yude. Paro mar ariyo madwa wacho, ber mondo jopuonjre mane mbalariany ong'e ni inyalo yudo first class titiyo at the same time. Trust me you. Kapo ni parono ok nyalre to watch out. Abro kelonu evidence soon. It is possible mondo iyud first class, i excel e practicals, i excel e theory, i excel. e gik moko mitimo, courses moko matindo tindo mitimogi at the same time bende ipuonjri kata itiyo tije moko mikal maber. Gima nyaka ibed go e pachi, nyaka ing'e niya, ok in kaka jopuonjre mamoko. Ing'e ni ajakonoga ji niya, kata bed mana kaka wabet kane, wate wawuok e familia mopogre, wan gi experiences mopogre, kaka nwadongo wadongo mopogre. Kapo na amua sani ni an adwa timo fwambo, adwa timo course na mar fwambo ni tadwa tiyo be, nyaka ang'e maber niya, thuolo ma ng'acha nigo gi thuolo man go opogre, onge kama wabro dhi rome. Sama obro gochona ni warom, an bro yudo ka maybe an e tich, asomo kata mana course moro machielo manakawo matin, kata an gi classes ma normal. Koro nyaka ing'e ni the moment ma iamua ni idwa tiyo tidwa somo, ok in gi thuolo kaka joma chielo. I sacrifice a lot. Thuolo ni mane iyudo ma nyadhi go bayo kata minya romo gi jomoko ka onge. Jomoko bende iyudo ka in kata mana loro. Ing'e ni ajakonoga ji ni ahinya joma nitie public universities onego kaw thuolo mar dweche 3 muyudoga moyweyo mar yweyo. Wan kama wantie iloro jumbe 2 ka ng'eny. Jumbe 2 no idwa tiyo, idwa dhi e class, idwa timo extra courses, to gite nyaka i excel. Koro kik ng'ato bed gi perception moro niya, ni an gima somo dwaro time mang'eny, ok anyal yudo thuolo mar timo gima chielo. Tim gimoro, bro chopo a time ma janyuol miketo pachi kuome no onge, gimoro timre to in mana kendi, ok ibro chako ywak ne ji ni yawa, konya uru. Piny ka ji odich te, tim kar nyaloni, ka tich oyudre sawa, kok oyudre in gi option B nikech nitiyoga. Marceline, in korka kori. Adwa mana temo kono Felix. Owadwa Felix. Gimomiyo seche moko iyudo ka ng'ato iwacho ni ati entiere gi degree lakini giwacho ni onge skills. Mano iyudo ka koro ichako somo iyudo pesa. Koro in isiko mana ni ero igochone ing'iyo gi lecturer igochone oketoni marks. Koro maybe samoro tich mitimo ok en mar course ni. Koro by the time ma you are done, you've graduated, iyudo tich ma koro relate gi tich mani gi course manisomo, alafu koro gineno ni ionge gi skill yet ikadho. Ineno. Mano koro emomiyo iyudo ka kiyudo tich concentrate gi sombi cha. Kik isik ni gochone ng'ato ni ero dhi timna. Odhi timoni samoro ni odhi timoni to idhi yudo D as long as ni samoro ok iyudo C, but how is that going to help you? On that anya comment. Gima temo wuoyo about competency mar degree. Ng'ama osomo degree the right way, ma ok involve some quack ways. Ing'e kanyo wanya wuoyo about integrity. Ng'ama oserve integrity mosomo asoma course no, kaka onego otim nikech in every course nitiere ga the market approach mitimo ga in terms of attachment kata the industrial attaches nitiere ga exposure mibedo go ma by the end mi graduate onego bed ni in competent kata minus manyo skills from the outside market. Koro ing'e ni kanyo ko about integrity to onego involve ji te nikech jok moko manya yudo ka ni student ng'ama okwalo penj mokalo competency mare e market nyaka pogri gi ng'ama otimo gino gi integrity. Mano bende mekele penjo machielo ni tudruok mane monego bed e kind jopuonjre kod jopuonje lecturers, nikech iyudo ni jomoko seche moko ng'iyo gi lecturer ahinya manyalo yudo ni nitiere kaka nyalo bedo nikech ang'e ni onge gik matimore e mbalariany miyudo ka ng'ato en seche moko ok odhiga kata e class to kochopo gikone to iyudo ka en gi first class kata en gi second class, ma meaning ni nitiere kaka oyude e yor oledhi moro. Tudruok mane monego bedi, David, e kind japuonjre kata student gi lecturer mare kinde ma koro nyathi odhi e skul kacha mar mondo mi osom? Tudruok onego bed ni gibedo ga abeda moro mana machiegni mar kaka ang'eyi in lecturer ting'eya. En tudruok moro mar ni ong'eyi, ok moro ma miketo ma ji moro ma un go mopogo. To ma sana sana wanene ga kuom nyiri gi lecturers. Hat ni joma wakeni gin ema gibedo ga gi tudruok moro e tok obadho. Ema iyudo ni ng'ato en ok kata obiro e class to obiro mana kadichiel. Obiro mana kadichiel to ka sa penj nogik tiyudo ka en malo. Iyudo ka in kata gino obari ndasi lwar to iyudo kokalo. Koro tudruok mar lecturer gi japuonjre to onego bed mar ni ang'eya kaka an David mabet aduoko ga penjo. Mano apani oromo. To moro machielo cha kata ni mar nigone lecturer sime. Apani kokin class rep to onego bed ni mano iweri. Ok seche moko lecturer no nopuonjo gimoro to ok iwinjo makare to koro idwaro clarification moro kose nang'o, Felix? Gima atemo wacho kendo tudruok mar lecturer gi in en ni obed ma e yo makare. Ing'e ni sami ibedo gi lecturer ni an gima adwaro en ni ikonya ka ilosna certificate ni to koselosoni ida dhigo kanye nikech ionge skill. Koro wacho ni mondo Tudruok mari kod lecturer onego bed ni penje niya, how did you achieve this? Kona ni ang'a ne kale mondo igik ka. Ng'eno gigo kipenjo lecturer to bedo gi self motivation, ah, kare nyathini e be dwa no achieve kaka an. Koro minyise ni adwa ni ibed ibed na role model, adwa ni ang'i mondo gik mitimo mondo onenre na. Koro koseneno ka lecturer oneno kamano to oneno ni nyathini ni o focus kendo en gi achievements mage. To ka in gigi en mana ni orna or miya gini, orna gini, ah, ma to is just a useless. Watim gigi e mondo okadh odhi. But gimidhiago to onge. Marceline. Ing'e niya, ok kaka wacho ni ing'e okete ni thothne onene kuom Joma nyiri. Joma nyiri. Ing'e ni nitiere lecturers moko ma naturally wenge gi tar natural, yani wenge gi gin agina matar natural. Ineno. Nikech seche midhi somo nitiere units moko ma kata wach ni in focus sana, nitiere moro ma nyaka bed ni iyudo piny. Koro that ka period ma koro iwacho ni gini ang'e ni unit abeto tek, maybe we adhi amany lecturer kenda mondo explain na. En oyudo opportunity, ineno. Koro maybe sometimes iyudo ka marks gi iketo ni in ikia ni iyudo gi nang'o, maybe you are not even informed. Koro iyudo ka kaka luwore gi kaka en noseview kaka lecturer, kaka iyudo komiyi marks. Who am I to complain? Iyudo ka unit do. Okay, dong awacho niya, in idhi consult, dong maybe wacho ni you did your best according to you. Tin kidhi tiyudo, ing'e ni seche moko wabe, kata wan kaka students seche moko wabedo ga surprised yawo portal. Tiyudo ka intiere gi unit moro iyudo A, you wonder but koro you cannot do anything. Ok inyal dhi ineno. penjo bende, As long iling' as ni, aling'a. as long as ni in nok ikone ni mondo oketni. To be kineno to ok inyal dhi kwayo booklet ni gema ne ang'i ka be mae e gima yudo, yet to mano e gima imbi temo manyo. Koro it is now, I think it's upon the lecturers mondo gi focus gi gimomiyo gintiere, gimomiyo gin lecturer. Ineno? Onego bed ni gi focus, ok gi, ni gi make other people. Dong ineno ka koro en ofeel ni nyithind nyiri, joma nyiri ema bedo favored ahinya. Ato dong be mohingo wantie gi. gi lecturers ma mine bende ma seche moko nyalo favor the boy child. Yeah. Yeah, That is very true. Nitiere lecturers moko be, but nitiere boys be, boys are very notorious by the gin ka gi guts moko midenda ka en aena first year, kosa kosedo ni bet oduong', entiere gi height moro matin, to bonenore ni en ng'at mondisore. To lecturers be nitiere moko but inyalo yudo ka ng'ama nyako marom gi Daisy en a lecturer. Ineno kaka koro iduong' neno ni Daisy ja. Dong koro ebo wuok awuoka gi wang'e. Yeah, magi gik matimore be ok gin gik ma. Koro iyudo ka in that process koro luwore iyudo ga ka maybe ing'e ni nyako mondo iyud kisere gi ng'at moro matin ne, it's very difficult. But for ladies it's very possible. The gi lecturer ng'ama bet duong' ni in terms of age. Koro it is not our fault. Mano onego bed ni lecturer. Onego bed ni lecturer ema sort mano. Ineno? Yeah. Cynthia. Joyce, tudruok nyaka bedi e kind japuonjre kod lecturer. Mano gimochuno. Penjo en ni utudru e yo mane, ng'eyo boundary ni. Then mar ariyo, ji nyaka ng'e niya, ponono ni lecturer ok omaki gi thuon, kik ibukri ni an an ng'ama nyako, an vulnerable, emomiyo an gi lecturer no. At some point, ni yie. Ni yie to ng'i maber ni iyie nang'o. Iyie ni idwaro pesa, iyie ni idwa kalo, koso iyie ni in idwa nindi. Ng'e ni nyiri joma fani, orem, oonge pesa, oonge law, en odwa ni mondo ong'e ni an man gi lecturer no. Mano kende gima odwaro. Koro in kiseketri aketa kamoro ma ok idwa somo, idwa dwa ni in mondo ong'e ang'a ni lecturer kuneno ng'ane ka kik awinj kata ni nupenjo penjo kata wuoyo kode e yo machalo nade. Then mar ariyo, ng'iyo mane kind lecturers gi jopuonjre ok en gima ni mana e kind joma nyiri kata nyidendi to gi lecturers machuo. En gima timre both ways. Pogruok en niya, joma chuo ok ong'eny ahinya. Ing'e ni ng'ama wuoyi maybe kaka owadwa man kani oneno notin to samoro lecturer en kata ng'ato ma ja 35 lakini dende to tin atina. Koparo ni odwa bet e ng'iyo moro matut gi ng'ama lecturer to o feel like ni ji kofwenyo ibro wachna nang'o. Ing'e ni joma chuo nitie kaka kofweny ni in gi lecturer to nitie kaka gibro dhiri. Bo ibo chak gweli, ibo chak bani weche, ineno. But wa joma nyiri kwafwenyo to ibo ka ng'ato nyako wadu koni shikilia, shikilia hapo, ineno. Koro pogruok nitie. Miyudo ka joma nyiri ng'ato bro encourage wadgi ni kiyudo beda beda ka, beda beda kanyo. But kinde duto ajakono ga ji, ahinya to joma nyiri ni wasom psychology. Ng'ama iparo ni samoro en gi kido mar chode e ngimane no, ka in ng'ama nyako mariek mong'e tiyo gi psychology, Nyasaye nomiyowa gimoro ni manipulative nature. Inya tiyo gi ng'ama jachode no miyud rieko ma lecturer moro ok nya miyi nikech ing'eyo kaka ibiro deal kode. Odwa ma, ikoni a idwa ma, an amiyi ma timiya ma. In fact, inya delay period modwarie no ma before ong'e titieko school but iyudo kony manidwaro. Ng'iyo mane kind lecturer kod jopuonjre nyaka bed mana ng'iyo mageri in iwuon kaka japuonjre mondo ikal tiyud gimidwaro. Aya, ing'isa ni akaw yueyo moro. Akaw yueyo moro matin. Aduogo kodi Daisy mos ahinya. Nyaka Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo ka waduogo to wadhi mbele. Kik idhi mabor. Akina mama, sasa tunakuletea shopping offers za ajab. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's discount na inatoka Jaza Supermarket. Jaza Home Brown Sugar 2 kgs, Jaza Home Tissue Paper 10 pack, Rina Vegetable Oil 3 liters, Jamaa Cream Bar Soap 1 kg, Jaza Home Long Life Milk 500 ml 12 pieces, Prestige Margarine 500 grams, 2 packets za Jaza Home Long Grain Rice za 2 kgs, Jaza Home Green Gram 1 kg, 2 packets za Soko Maize Meal 2 kgs, Fahari ya Kenya Tea 100 gram, Colgate Herbal Toothpaste 70 gram, Santa Lucia 400 gram, Toss Detergent Powder 1 kg, 2 packets za Ajab Home Baking Flour 2 kgs. Sasa ukinunua hii package kutumia Citizen Duka utalipa only 4370 Kenya shillings. Miga star 487 star 5 hash na ulipie saa hii kama bado vitu ziko kwa stock. Ukishalipa utapata confirmation message yenye inasema sasa you can go and get your products from any Citizen Duka counter yenye itakuwa kwa Jaza Supermarket yenye iko karibu na wewe. Unangojea nini? Imagine harakisheni kaa bado vitu ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shambiki ya Aviator, nilianza kucheza mimi na pesa kidogo, nikiimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 US, and 5 days in Cape Town from $1,617 US per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. Aya, katikati ya uwanja kule, anaanza ule ni Haaland. Haaland Kiptanui anakwenda, anamtafuta KDB, Kevin De Bruyne Kipet, Kevin De Bruyne Kipet anakwenda, anamtafuta kule, huyo ni Foden, Foden Kipto, Foden Kipto anachenga moja, anamtafuta kule Rodri, Rodri Kipet, Rodri, Rodri anachenga, anakwenda moja, Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland, tani tani, en tani. Eh, eh. Dial star 811 star 346 hash to get Man City as your skiza tune. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu niko nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawimbi Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange Ushinde na View sasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Aha. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. An ahero Sahil ahinya. Baba ong'eyo, owadwa ma Sartaj, asewachone gigi te. Nyoro gotieno Rajvir ne somo weche moko mag hera e mbui. To en oserango suche e kio ding'eny ahinya chakre gokinyi. Ok wadwa ng'ato ang'ata moakia mawuok oko mondo onyiswa gik ma wan watim. Rajvir bende isegahero ng'ato. Mayie yawa, nyakoni biro miyo chunya we gwecho. Hera, direct, Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Pod watwak kod rowere kotudore kod jiwo somo makare. Daisy, kapok e wadhi e yweyo mos ahinya ang'adi kidwa wacho gimoro. Gima adwa wacho mokwongo Joyce, kapok awacho mano, nyaminwa nowuoyo about kaka ng'ato student inyalo bedo ni timo the course, tinyalo timo some other course, to kendo inyalo tiyo. Mano nyalore, but I don't recommend it for jok matimo courses kaka medicine ama engineering ama courses that take a lot of your time, say 8 to nini, because nitiere gimoro ni burnout. Inyalo bedo gi burnout. To iyudo ni most students matimo courses go secretly gitiyo gi drugs mondo mi, nikech frustration and all that nini. King'iyo statistics idhi yudo ni most of them they use drugs because of burnout. Koro kinyalo keto nyathini e environment moko ok obed gi pressure no. To imbe ipanga e kiko obed gi no feel ni like if I don't do this I won't make it. Ok obed gi frustration. Nikech aseneno kata we had a student mane wiye obedo marach because of that. He ended up dying. Koro wami gine wami our children kata the students ample time ka gin gi a lot of time. Koro kadonje e wach mo about relationship mar lecturer gi student. An pacha, relationships ok rach. Kwanza relationship nigi lecturer ber, ber malich. Nikech kikia gimoro to okoni. Ka in gi issue moro to nyalo nyisi kaka you go through it. But ka in ng'ama nyako, ka it comes to opposite gender, in wuoyi to en nyako kata en wuoyi to in nyako. Bed gi boundaries. Kik bed ni nosiko luongi office, nisiko mani office. Bed ka sasa moro ihepe tu, mondo kik obed gi that ng'iyo kodi mang'eny makoro kete kumoro makoro nyalo wacho ni koro you owe him something. Ineno. Obed notimo ni gik moko ma like the things that anyone else can do. But because you are close to him, nitiere gik minyalo penje nikech in thuolo kode. Ineno. Lakini kik obed gimoro ma biro miyo i do what? Like you interfere with your integrity kata your dignity as a woman. Nikech gima lecturer no nyalo mi, nyalo neno ni sani onyalo mi. Lakini kitieko school idhi yudo tich. Idhi yudo tich maber, ineno. Tich maber midhi yudo ni, idhi yudo pesa mi kiparo bang'e ka nipo ni timo gima chal kamano to idhi regret. Ineno. Nitiere relationship kata relationships between kaka nyiri gi kaka gidwa sama idwaro pesa sama pod idonje mbalariany samoro ionge pesa idonje relationships moko gi wababas. Inyalo neno ni yudo pesa lakini gimikia ni kitieko school idhi yudo tich maber kata inyalo yudo a very high position kata high status in your life ma king'iyo chien ibro regret. Koro gik mi itimo garaka go ok ane ka gine. Aparo ni if you keep your integrity as a woman and your dignity Your reputation is very important. Nikech kichopo malo kanyo to ji nong'e ni in, in ninindo gi lecturer. Ing'e ni kata ibedo promoted, ji bro paro ni samoro boss emomiyo ibedo promoted. Donge? To bro bedo, ing'e ni kisechako timo gimoro tibro bedo kitimega. Nikech ineno ka that is an easier way. Koro aneno ni inyalo temo, for me, i keep that boundary. Ku discuss gik moko, kineno kochako ti inyise ni ok in comfortable with that. Like it's not rocket science. Inyise nyisa ni I'm not comfortable with whatever you're telling me. To kata en wiye dhi kuot, nikech ong'e ni nyathi to en ng'ama duong'. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Bang' somo ote ma kamago, tanga kaw pachu mogik kaluwore ni thuolo marwa inyisa noserumo okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wasomogi achiel kachiel, wawinj ane pach joneno magwa kuonde mopogore opogore ma ginenowa. Ote mokwongo kanyo en mar Immaculate Nyasudan. Wacho ni Immaculate Nyasudan aya oyawre uru kanyo. Somo makare nyalo mana bet makare ka sirikal omako wach somo motegno. Bech somo ong'aw malo ma ka ijanyuol ma chunye ol to inyalo weyo kata wach somo. Bati Africana wacho nasedonjo e chenro ka an e kaunti mano 047. Joyce, en adiera ni somo masani tek kabisa, to ber ka wan kaka jopuonjre wabed gi chia kod rieko makare mar bedo gi kido makare kendo ma wiwa ok wil gi kuonde ma wawuoke. Odhi mbele kowacho ni mar ariyo, onego wawere gi peer pressure kendo wabed gi one aim mane oterowa e kuonde tiegruok mopogore opogore. Mar adek, onego wabed joma ohero tich matek, kaka onego wabed gi paro mar timo small scale business enterprises mondo mi wawere gi paro moko ma ok dhi kare. Bende en adiera ni raha kod chamo ngima to keny e kuonde tiegruok mopogore opogore to biro luwore gi kaka inyalo control your feelings kod gik ma kamago. Mar ang'wen, onego wawere gi tuke mag goyo punda nikech gini gin ga bad influence kata obedo ni iwacho ni hawi loyo rieko. Then mogik, onego wabed nyithindo mohero Ruoth Nyasaye. Erokamano ahinya Bahati Africana. Okumu Kiz wacho ni wuod Sakwa Awendo Dede asedonjo arito twak ka antiere Kisumu CBD. Somo makare nyalo bet mana ka nitie winjruok makare e kind jopuonj, jonyuol kod sirikal. Ka ok kamano to onge. Aya, Engineer Lazaro be naneno koro ote kanyo wacho ni osiepa an to adwa advise parents nyaka ne 844 system bi maketh form 6. Sani nyithindo donje higher learning institution at the peak of their puberty stages. Odhi mbele. Aya, mago mana moko kuom ote ma joneno magwa ne chwalo kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kata kamano, inyisowa ka ni thuolo marwa okinyi ma kawuono oserumo. Wadong' mana gi dakika 5 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Achak kodi, Tavena. Wachni mogik kaachiel kod jip minyalo jiwo go jopuonjre ma sani koro nitiere hikgi mokwongo e kuonde tiegruok mopogore opogore. Erokamano ahinya Joyce. Watemo twak ahinya ewi somo makare. To adwa tieko wacho ni in as much as ni somo makare en learner centered, matiende ni gima mama itimo in ema in the decision mar timo gima mama idwaro, onego wa consider ni nitie factors moko ma be changia kaka sirikal, jonyuol be. Ineno ka ng'ato okelo point moro mar sirikal kanyo. Sirikal sani ineno ka nitie kata ywaruok moko e kind lecturers gi sirikal. Koro mondo somo obed makare, sirikal be onego bed ni nigi policies makare manyalo miyo ji yot, jonyuol gi jopuonjre yot. Kasto be anya tieko kawacho ni ei somo ka mondo obed gi somo makare, even inside class work and outside class work, nyaka wa embrace teamwork kaka students. Bed ng'ama ohero riwore gi ji kendo ng'ama is ready to adventure mar ng'iyo gik moko mopogore gi gik mitimo ei class. Kendo anya tieko kawacho ni point mwawuoye cha pok na comment mar relationship mar student gi lecturer. In as much as ni anyalo advice ni wan ki wan advocate ni relationship ni gi ng'ato kata lecturer onego bed professional in a way that kaka benefit onego bed ni en learning oriented, but ground tang'e ni weche to opogore. But wan kaka boy child onge gima wanya timo, en wan ni wa advocate to nikech ing'e ni dhano to pache ogwenyore ma wan kata wanya jiwo kamano to gik matimore e tok ten to nitie. But anya tiyo kawacho ni somo makare, self discipline mona weche changia nikech decisions mibro make e alworani mar somo kaka tengeni mar somo biro mi impact gik mang'eny kaka choice of friends, your ambitions, mago te. Koro anya tieko kawacho ni jopuonjre duto te mantie e campus kata masomo kuonde mopogore opogore, wa embrace kendo wabed jok ma goal oriented. Iwacho ni there's difference between knowledge and wisdom. Koro e process ma wa look for knowledge, wisdom ting'e ni en gimoro ma God given. Yeah, koro onego wa embrace it in a wise way. Yeah. Erokamano. Daisy, e bwo nyiriri 30, wadong' gi dakika 3 kendo adwa napogne ji duto. Wachni mogik kod jip ne jopuonjre mantiere hikgi mokwongo, mana mapiyo piyo. Wachna mogik manyalo nyiso jopuonjre en ni kidonjo e skul to donjo e skul ki in gi intention, ing'eyo intention ni mar dhi skul. Ki ing'e maber ni idhi kanyo ni mondo itiek skul mondo iyud tich maber. Donge, mano e gima omiyo ji somo. Koro bed ka in gi that mentality ni idhi kanyo mondo i connect gi jok madhi konyi mondo i achieve that. Mago is your friends, mago your romantic relationships, even kata gi lecture, relationships gi lecturers. Kendo ibed gi a mentor, iyud a mentor kata ka en ng'at ma koko ya tieko, kata ng'at manotimo the same course, kata mondo obed ko okonyi sama idhi through your education, mondo ichop kanyo. Itimo gimoro amora mitimo, itimo ka ing'iyo what you want forward. Kata ki idhi e conferences and seminars, iyier networks mabro connecti, ti i stay away from jok mabro lead into things like drugs, mabro mi delay your education, kata gik moko, other things that may hinder you from finishing your school. Erokamano. Earlier. Erokamano. Felix, wachni mogik. Gima anya wacho ne comrades ni ka gin e school gibed focus gi gima noterogi to gi goals magi. Mano gibedo. Kasto mar ariyo, ka in e school kacha cha, many osiepe ming'e ni nya teri mabor. Nya teri mabor mine ler moro kapok gima nisomo cha obedo. Kasto mar adek, many part time job. Nyalo keti busy ma toxic relationship ok idonje. Koro en mano. Erokamano. Erokamano ahinya. Cynthia, wachni mogik. Gima anyalo wacho ne jopuonjre ma donjo e mbalariany kata mosedonjo sani en ni mokwongo atamalo maduong' mar gino mibiro wuok go e mbalariany kanyo en kaka itiyo gi thuoloni miyudo kanyo. Kata bed mana ni in e mbalariany kanyo kuom higni 4 kata higni 5, thuolo biro dhi piyo ahinya ma kok itang' kok nitiyo gi thuoloni no makare tibiro yudo ka gimiago kanyo onge. Mar ariyo ma bende anyalo wacho ni osekonya ahinya, bed kod ng'iyo makare kendo ng'iyo maber ma ndalo duto idoyo e kindi kod lecturers, osiepeni, jonyuol to gi ng'ato ang'ata manyalo konyi. Ngima mar mbalariany en ngima matek ma in iwuon kata bed mana ni riek nade, kata iwuok e family manigo, kata bed mana ni in gi osiepe mabeyo, ok inyal. Ndalo duto ibiro dwaro ni mondo ng'ato omak badi mondo okonyri. Mogik, jonyuol, ka nyathi ogochoni ni en gi chandruok, chik iti mondo iwinj ni en chandruok man machalo nade mondo item ahinya mondo ikonye. Ji mang'eny wito ngimagi nikech gik ma jonyuol nyalo geng'o kata gik ma osiepe nyalo geng'o. Koro ka nyathi ogochoni ni odwaro konyruok, tem ahinya mondo imiye konyruok modwaro. Erokamano ahinya. David, wachni mogik. Okay, an katieko, jawinjwa moro owacho wach kacha mar sirikal oti kanyachiel. Sirikal gi jopuonjre to gi jonyuol gi nyath gi nyithi skul. Magi kwatiyo kanyachiel to ibiro yudo ka dhi konyowa. Ma kata kwawacho ni kata ke en tich machakore are tend loch nanga kadhi malo. Me kata ke jotend loch nanga nyalo kawo arita moro maber kata ka oyud nyathi skul e od koyugi moro to en ng'ama imako kaka gin no titerogi. To kata ke wakini ma nyiri gi be oyudo ka ne nitie lecturer moro ma e gombo e dwa chachni kode to tero wachni malo, iyudo ka ikawo wachni serious gi jo sirikal to oyudo kaka konyore. Kasto mar ariyo, aneno ka ji osa kata ji osakwero ni wach mar go punda ni eto wakawe wayienge kama, wakawe wayienge kama, kochuno ni nyaka igoye to koro apani en mar jachien, lakini kaber to wawe to waket chunywa ne somo. Ka nitie tich moro miyudo kaka mar minya tiyo oko mar sombi, ka en moro mok roch chenro mari mag somo tinyalo goye tang'e ni pesa be jachien kata nindo gini koro ibiro weyo koro pachwa ochiem. Kokamano to erokamano. Erokamano ahinya. Marceline, mana mapiyo piyo wachni mogik. Oh, wachna mogik ne jopuonjre madonjo, mokwongo onego bed ni ing'eri iwuon. Mar ariyo, en gima important ng'eyo gimitimo gi free time ni. That is what will determine nikech kitimo gik maricho richo gi free time ni, even gik mitimo like even part somo part of it, they are going to be useless. Alafu mar adek en madhi ne jonyuolwa. Giwe restrict nyithindo ni the only thing ma nyathi nyalo discuss kode en mana wach somo nikech nitiere gik ma affect gi. Koro ing'e ni ka gilim, giwe limit nyithindo. Erokamano, erokamano ahinya Marceline David, Cynthia, Tavin, Daisy kaachiel kod Infelis kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwag kotudore kod jiwo somo makare. Ageno ni jopuonjre mane nenowa kuonde mopogore opogore okwany achiel ariyo adek ewi kaka ginyalo neno ni gidhi mbele kod sombgi e yo makare, timo gigo makare manyalo konyogi e jiwo kendo ting'o malo kos mopogore opogore ma gitimo e kuonde tiegruok mopogore opogore mantiere e pacho ka. Nyakwar Ramogi Ajwang', agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.